Machigni kamora mora ma inti janeno ma Lolwe TV magi koro gin chenro mago mokelo ni okinyi kokinyi mano endo mar nonro mar Oboke. Nyinga en ni Okelo. An go Oboke ka indi adek abocha kod Oboke mag The Daily Nation. Raila to share power with the Chief Minister. Raila koro bro bedo chenro mar baro bar gi ng'ani no bedo ka Chief Minister. Bende yo machielo chalo gi men Prime Minister. Magi paro makoro biro sani ndi achiel kachiel. The big wig dilemma in Kenya Kwanza and Azimio. Mane wach masani kod nyalo ng'iyo kanyo endo. In a new proposal that would either make or break the political and power ambitions of a coterie of brokers in Azimio coalition. The Chief Minister will be the head of government and will supervise and coordinate government functions. This points to the dilemma that Odinga camp is grappling with, trying to satisfy competing interest in the selection of deputy president. Mano wachimentiere kanyo endo. Sabeni kwa nokaidika koro unita chelimo bora maendi koro en jaod bor Martin Jackson Kibor mabesa nindi koro wache ni ose maye mondo manchane Kiboro wene pokoti kora maducha de wache ni koro ose maye mondo ginyithi Kibor mago eko madongo. Ito Oboke ni mara dek wache ni mabera hinya. Kibor was a wealthy farmer with thousands of acres of land in Uasin Gishu and other counties. Mago gini wache maenya along kanya. Beneath veneer of pushover, a brave fighter, says Kibaki associate. Mani machimantini Kibaki ni ngama kingiti na ngana ndoba bende umuol to ng'eny ne ngana ndoba bende ne ngama ne nyono piny motegno ko ngama ni tima ka kiparono. Body to be moved to Othaya by road under military escort. Ringre mar Kibaki ibotero Othaya Nyeri mano endo koro bende otelne koda ka jolwenyo bende bro kowe nyaka Othaya. Mano e wache mantiere kanyo. Kibaki burial plans kick into high gear. Pema wache mar Kibaki mantiere ka India hinya longi anito enangogiri mago eko mantiere. Wache mar Azimio gi Chief Minister ni kaindi uda nyochiwo certificate mago eko ne jochung' mage kuonde duto. Mano eler mantiere kanyo endo ka wadhi nyime. Oboke ni mara paragang'wen, brace yourselves for 6th COVID-19 wave, Kenyans told. Jo Kenya onyis mara mondo mi koro oikre ni mano endo mabende en okang' machielo mano endo mag kute mago mag corona mabe nyalo biro kendo okang' mar auchiel. Mane wach mowachi Lake Regional Economic Bloc Eminent Committee boss Kamarogo says the wave will peak around May 17th. Koro ji chak tang ahinya kendo nitiere covid wave mabiro manyien nyaka itang biju mere mna logo social distance oketi kata bed ni mask onge to koro wang'e ne mago kuma giler magalora kuonde go kuma wantiere. Chal ni covid biro bedo kodwa ka indi nyaka chieng' uga biro wave after wave. Magi weche mantie kwa josomo gi jondiko ni kanyo janeno ma Lolwe TV awacho ni abro mna lomo ni weche go kuma ntiere iye ka indi achiel kachiel. Weche mag tuke ka Indian Liverpool face fixture crunch in a Premier League title bid. Title chasing Liverpool will play 2 Premier League games in the final week of the campaign after their match against Southampton was scheduled due to their participation in the FA Cup final. Jurgen Klopp men will travel to South Coast of their penultimate fixture of the league season on Tuesday, May 17, 3 days after their date at Wembley with Chelsea. Quadruple chasing Liverpool, who already have the League Cup in their trophy cabinet, are going head-to-head with the reigning champions Manchester City. Mane wachimantiere no nyoro Liverpool nyoto ko team ma Villarreal kama Liverpool nyogo eba pe ariyo ko mnono. Villarreal nyobiro egwengego ko mag Liverpool kata Anfield gibiro go opira mar we munda rit monda neni kaka ichal ingopira no endo opira ma ibeta ito mondo mi ngato bi mondo defend paro magine gone ka koro gidhi Spain to ginyalo koro attack adhula king'eni nyalo bedo ni plan dino ne kamano samoro nyalo wuoka. Secrets of Day Kibaki was sworn in at dusk. Kawuono ni ndiko ntije mabe fulo kaka ne Kibaki ne ochamo muma e otieno ma higa mar 2007 mano kelo tulo mang'eny ahinya e pacho kaindi. As Kenyans prepared to bid farewell to the country's third president, details of the intense moment that ensued at KICC on December 30th, 2007, which thrust him back to power, was as violence erupted, emerged yesterday as his men opened up. Jomani ntima chini Kibaki koro wacho gima notimore.
omiyo Kibaki ne santo koro ginyiso ji nango gini kende nokelo weche mang'eny ahinya Kenya kaendi ma ji mathoth nolalo ngimagi ji mang'eny kanya ka sani nok odok kuno manodake nikech wach no endo omiyo ka joge nok nyalo wacho gige seche manido mondo mi giwache onge tini mondo mi giwache sani endi okony. Kalonzo wacho ni I'm still the best for Azimio. Kalonzo pod okalaketi owacho ni pod en manyaka yiere jalup Raila Odinga e Azimio kok man to koro Azimio ok nyal yudo gima gidwaro. Mano e wach mantiere. Ito Oboke ndi maradi marang'wen. NEC gives candidates 3 weeks to register for national exams. Indika koro nyathi mantie class 8 koro nyaka odhi mano endo mondo otim registration mare magi koro seche magi kinde grade 6 and 8 and form 1 students will be assessed in November and December. Koro mane gima timre kinja KCP kata ja KCSE registration en sani. So kaka jo Kibaki ne otimo achiel kachiel mondo mi ing'e ni to ang'o momiyo Kibaki nochamo mago chieno e igano endo. Wach ma Kibaki mang'eny kaida kane wach malich ahinya ema nende Kibaki mudhuro en Kibaki. Kalonzo wacho ni shouldn't I be asked to apply. Kalonzo, I should be asked to apply for running mate position. Kalonzo wacho ni ang'o mido mondo mi aket nyinga na kwayo mano endo thuolo mar bedo jalup Raila. Ang'o momiyo unyisa mondo mi atim mano. Mane gima Kalonzo penjo ahinya kanyo pa josomo gi jondiko pod nitiere kae. Neno ka indika wadhi nyime koro bengi mang'eny olendo manade ni kawuono. Magi weche mantiere ka mwang'iyo magi mna mae pinje mako mga kelni achiel kachiel. Poland, Bulgaria now accuse Russia of natural gas blackmail. Russia sani koro wacho ni koro en bende gas ne otiyo go mna kaka en owuon modwaro. Mane wach mantiere kanyo. Sama bende ang'iyo ka endi duok manyo bet sama be Real Madrid nyodhi manendo bape 4 kod 3 gi tim Manchester City. Katieko Oboke ma The Star en magotieko kode ka endi sani endi achiel kachiel. Without me Raila will lose to Ruto. Kalonzo jene kaponi ok bedo kode kare loko bedo kode to nyaka Ruto yombe. Ruto yombo Raila. This issue is beginning to weigh heavily on me. I find it almost unacceptable acceptable discussing it. Mana wacho ko nyalo somo kanya chiel kachiel. So mende koro Ruto nyie chiwo certificates. Tai bende Raila be koro nyiewo ka piny endo ma US ka koro duogo e piny Kenya. Ngi weche mantie kanyo endo. Ten clear to run for president as independent candidates. The list of aspirants eyeing elective seats as independent candidates continues to rise after 10 politicians were cleared to run for president on individual sponsorship. Although their names were not immediately available for the registered political parties, they are expected to face William Ruto and Raila Odinga. Jia para maloro komnendo na president. Committee molos mamondo mikoro ng'anya lo bedo kaka jalup Raila en committee mantie kod ji kaka Archbishop Zacchaeus Okoth, Bishop Peter Njenga, Senator Enoch Wambua, Noah Wekesa, Sheikh Mohammed Khalifa, Michael Orua kod Beatrice Moe Askola. Magi eki e weche masani koro ni kaendi oket committee mondo ng'in to ng'ano maber kendo mondo bende gimondo bende timre kendo bende we ng'ato to yiero ng'ama odwaro nagote gino weche man kanyo. Kibaki promised to support me as his successor in 2013, says Wiper leader Kalonzo Musyoka. Kalonzo Kibaki be noluoke kaka Raila bawacho ga ni luoke. Sakajo chun sani koro gigo mbaka ko Tim Wanyonyi gima miyo gigo mbaka gen maging'eyo mane ler mantiere kanyo endo ka wadhi nyime. Eno ka weche mag fuel porene na mano endo ma tek ahinya moloyo e gwenge go koma Kisumu. Kana Kisumu eno ka weche mag fuel tek nde. Ano matanga med kendo Ito Oboke ndi machielo. Vyoje mahakamani actor appeals for medical help. Popular Vyoje mahakamani actor Gibson Gathu, who plays the prosecutor in the court drama, is appealing for Kenyans to help in support him on medical grounds. Need kidney transplant. Mendi any prosecutor
mano mar kot ma vioja makamani jamonge vioja makamani manentiere unyalo ng'eyo magi wach mantiere wadis achiel kachiel ka wadhi nyime kane ma koro giweche kama counties gin counties mopogore opogore weche mae counties nyalo ng'iyo to gin mage mane kende kaka anyalo kete Kisumu kuchana ni relief for traders as Kisumu offers waiver for repainting CBD premises. Mana wachimantiere kingi mos bongi Oburu in trouble in Senate race. Wachasa ni kuru Oburu ni kama teka yenya mondo miudi community ma Senate. The contenders say many voters are dejected after unfair nomination and many may vote against ODM. Mate ni kima mbrotimore kijana kaindika jikaka Tony Yogonyo the Independent kainti Julius Okinda mabende dwaro komno endo koro wacho ni kaindi ji nyalo bedo ni koro dhi bedo mateka inya e gwenge mag Siaya. It will not be a walk in the park on August 9th for Yala MP Oburu Oginga competed strong Siaya senatorial race. Oburu is one of the beneficiaries of direct tickets on a democratic movement. Two aspirants who had initially angled for ODM flag were aggrieved when the party picked Oburu under unclear circumstances. Julius Okinda, Tony Yogo are running on Federal Party of Kenya as independents respectively. Mana wachimantiere kanyo. Oro eno kaka bobet jito yuaka hinya ODM otimo gimoko ni kare kunde moko jibuoka boka ni gima dhi timre onge to usegikru mar mondo mi utim nominations en gima ne benika koro ber tiwe jito timo yiero margi gini bro ng'uko teku mar ODM kaponi ok ong'iye makare kod ji maber mondo mi jok kwe mirima ng'eny kamoro amora dhano nyaka la mirima nyinga ni Okelo orom kiny kendo mabende kiny no bed mano ma en holiday ikno endo mar Emilio Mwai Kibaki ma en jatend piny owacho mar adek ma Kenya manong'ielo rengo mano endo juma achiel kata ariyo manosekadho en kindego eko mag kowe dalagi kama bende entie kod dalane mano gwengego eko mag Othaya mondo mi koro odhi oywe mano endo e chenro makiny nitie maduong' amiyo wantie koda ka holiday odiochieng' endo makiny omiyo warom e seche ma owinjore.